Ang'eyo gimi wuoyi nikech ng'ato kaka an mano gima nokawo mana ng'wono mar Nyasaye. To adwa wacho ne janyuol ma nyathine samoro pod okwamo gode ot, seche pok odhi mang'eny ahinya ma nyathini nyalo konyo nyathini nyalo tamore. To gima duong' kabisa en ga ni mondo janyuol ma kamano wuog oko mondo kwa kony. E gwengewa kachacha wan gi offices mag education, gin tiere mang'eny, iyudo gi e kidienje mopogore opogore. Janyuol ma kamano kawo nyathi nikech ing'e ni sirikal nochiwo chik mowacho ni 100% transition to secondary. Koro janyuol kokawo jukumu ma kamano mochako wuoth modhi e offices gi, adiera wadu ok bitamre mako lweti moloyo to ka koro idhi kata ir chief, nikech chief gemi yudo ka sama nyathi ok odhi skul e gweng' to gine ma sirikal soko gi ang'o momiyo nyithindo pod odong' e gweng' ok dhi skul. Koro kikawo jukumu midhi ir chief, midhi education offices mantiere kanyo, konyruok ok nyal tamre yudre, nyaka yudre. Koro mane gima duong' manyalo nyiso janyuol ni amalo, mak nyathi e badi, ter nyathi e oganda, ibro yudo konyruok. Ing'eni samoro konyruok nyalo ga bedo matek nikech kuom ranyisi kata mana ka gidhi e chife mago ruodhi ma bende nitiere gwenge. Kuom ranyisi nyathino duong' kata Maranda Boys, koro chopo ni ionge kod omenda, nyathi samoro noyudo 400 gi wiye. Koro chuni mar mondo mitiere district school moro kata mana mar D mantiere gweng', to samoro nyathino timo maber, donno kama be nyalo kelo kata mana paro ahinya ne nyathi ma samoro kawo kata mana okang' kata mana mar timo timbe mok owinjore. Aduogo to gima japuonjo anyisowa sani. Kiwuoyo gi nyathi tiwacho ne wach maber, nyathi bro kawo gino e yo makare nikech ong'e ni mama na kata jarit nani kata baba nani en gi dwaro mar mondo mi asom. Koro wuowa gi nyathi nyise ni nyathina kae ma koro nyalo wa uchope, nikech gima ber na gi skunde ma e pinywa ka en ni gimipuonjo Maranda, mipuonjo Alliance, emibro puonj kata mana Ralio Secondary kuma nasomi, curriculum en achiel. Koro bidi mar nyathi emang' nogol nyathi oko e skul motere ni, nikech jopuonje gi bende gin jopuonje mopuodhi moyiedhi gi sirikal. Onge japuonj manus bibro ter Ralieu to maber titero Maranda, gichalre, opuonj gi e yo machalre. Koro mana gima japuonjo wacho, los gi nyathi. Kiwacho ne wach maber moneno ni giminyise ni kare, to kata kaponi en gi paro moko ma nyalo miye depression e ngimane, to bro weyo to neno ni kara weya kaw manitie. Yes. Ero kama na inya kapok wako yo matin awinje pachi Monica kotiende kod okang' ma kama nikech kata kopogore gi nyithindo manego bedni donjo e klas 9 mane form 1 bende wantiere gi nyithindo ka manego bedni donjo kata mana mariwore kata mana gi skunde ta